ringre ji mabende nowito ngimagi mano e bungu mashaka kolo e county mano makilifi. Weche mag siasa kanyakla kod dongruok bende pod imed menye mano kuonde mopogore opogore mago mag pacho kendie. Mago e kin mamoko weche mabende wamiyo pek odhiambo masani gin magi. Obila oyudo ringre mamoko 14 kawuono e bungu mashaka kola e county makilifi. Oversight simply means the ing'iyo the processes mowinjo bende luwo kichik ka bolugi to ing'iyo ka bende pesa mag jopiny otiyo mang'o maber. So I try to think that this governor does not want MCAs mar carrying out their mandate of oversight effectively. Moko kuom MCAs ma Migori ywak ne governor Ochila Yako kaluwore koda monj mimed timnegi. Nitike mimi tukao na miaka mingi. Nimekuwa na kuteseka kila mwaka mvua inaponyesha. Sasa kama sasa maji yamejaa ndani ya nyumba za watu. Oula mapeko rocho chendo mag wuoth kod ohala e boma ma Mombasa kaluwore koda koth mamedo chwe. Machiegni luongani Jaelieta jaloko marwen Elizabeth Otieno parni iluwo chenro wani kokali Facebook kanyakla kod YouTube page mano Ramogi TV. Ote magi bende chwalo kokali yor ote machuok mano namba ma en 23 kuma bende wachako koda wachno ero mano mar siasa kuma jatend piny William Ruto okwayo kweth mar Azimio mano One Kenya Alliance mondo omiye thuolo mar tiyo ne jopiny kowacho ni okoikore mar dhi nyime kod goyo siasa mano mar chuogo lemo ne jotelo. Jod bura mago mag Kenya Kwanza gie sani bende wacho ni jo Azimio ok bichuno gi kod twak ewi weche mabende ok gidwar. Kaka Kristo wino leronwa, jod bura okwayo jatend piny mondo kikie chenro moramora mar baro piny owacho mare gi kweth mar Azimio. Bila kumsahau jatend piny Dr. William Ruto osingo mathegore kod weche mag siasa madhi nyime pacho kae kendo keto mahino gi duto chenro mag dongruok kaachiel gi duoko piny pek mar ngima. Mimi sitakuweko katika hiyo mpango ya kuendelea na mambo ya viongozi. Mimi kazi yangu sasa nimeajiriwa na hao wananchi niwapangie barabara zao, hospitali yao, mambo yao ya kilimo. Ruto oparo ne jo siasa ni kinde siasa ne orumo tarik 9 dwe mar aboro higa mokalo kendo kwayo gi mondo gitine jo piny kar siko goyo siasa. Haiwezekani ya kwamba baada ya uchaguzi miezi 6, 7, 8 bado tunataka kurudisha hawa wananchi kwa mambo yetu ya viongozi. Jatend piny odok ne piny owacho mar Kenya Kwanza ewi seyo kaluwore kod pek mar ngima ka olero ni piny owacho mare oseketo chenro mopie mar reso uchumi kaka miyo jopur mbolea kod kothe e nengo mogonyore. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230. Saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mutaona bei tofauti tofauti tukielekea mbele 150 ikiteremuka. Ruto onyiso geno mare nengo chiemo kaka mokwon dhi dok piny e kinde mabiro ka onyiso Azimio ni ng'anyo ok bikelo fungruok ne jopiny. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani. Ni kuchukua mbegu na mbolea uende uandamane kwa shamba yako uzalishe chakula ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Siasa mag Azimio kod Kenya Kwanza bende okodong' chien ka jo Kenya Kwanza oramoni ok gibi loso serikal mar barwa bar kod Azimio. Mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, mambo ya BBI, lakini mmesema tujadiliane. Jo od bura mag Kenya Kwanza mane oteno jatend piny e limbe mare kaunti ma Meru osingo mar chung' kode ka ginyise mondo chung' kar tiende ewi buok ma ikelo kod Azimio. Kwa hivyo wewe ni president wetu yule tulichagua, na wale watu wanakuletea nyoko au watu sisi tutandikwe na wao tukiwa raia. Wakisema hakuna nusu mkate, wewe kaa na ile upanga ulipewa na Uhuru Kenyatta na usikate mkate. Huo upanga ulipewa ya kukata mkate kidogo kidogo ya kila Mkenya, lakini sio mambo ya viongozi. Jotelo gine loso e kar chung' od bura ma Gembe North e county ma Meru e kinde limbe mar dongruok ma jatend piny e county no.
Jatend piny oyawo ayanga chenro mar kongo apaya ma Kaelu Kamkunji Mauti mabor ne romo kilomitas 12. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E wach mabende osekelo lit kanyakla kod penjo modhuro en ringre ji moka 14 oyud kendo e puodho mar Paul Mackenzie e gweng' Mashaka Kola mano kaunti ma Kilifi e seche ma chenro mar kunyo liete odonjo odiochienge mar 2 kawuono. Makelo ringre duto mosekuny nyaka ji 21 chakre odiochieng' manyoro. Nyaka sani ji 29 osetho. 21 gin ringre ji mosekuny e buche ka jomoka boro noyude bungu ni kotho. Joma tayo chenro no kwayo kony kaluwore koda pek mar tich kod lach mar alwora magitiye. Moko kuom MCAs auchiel mabende norwako jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare kaunti ma Migori dwe mar 3 mar higani ywak ni gocho oromo korgi kendo sani gidak kod luoro mokalo. Moko kuom MCAs nomonji kod moko kuom ojende e magawa moro mano e boma ma Migori. Jojuma nigi mathoth. E kinde mar higni 10 mokalo, od beno ma Migori humbe ne odhi malach nikech koko ma kinde ka kinde ka opogore kod dhao mane wuok e kind MCAs. Bende kweth mag ojende ne omonjo od beno ma Migori kendo ne oketho chenro mag od burani. Koko mane onenore e od burani ne ipar ne dhi rumo tok yiero mar higa mar 2022. Kata kamano podi ka penjo maduong' en ang'o makelo koko ma kinde ka kinde. Oyiero ni mondo watim oversight. Oversight simply means the ing'iyo the processes mowinjo bed ni luwo kichik ka be oluwgi. To ing'iyo ka bende pesa mar jopiny otiyo maber. So I try to think that this governor does not want MCAs mar carrying out their mandate of oversight effectively. Koro nikech gin jok mong'iyo gi dhao ka gigore kendgi ma en tim marach kabisa. To moro gi ahinya ka giluongo nying governor kata giluongo nying executive nikech ok ginyal yie ni gine ma gitimo kethono. Tarik 27 made mar 3 mar higani, MC Manoth Kanyamkago Jojo Mamba kaachiel kod Manoero ma West Kanyamkago Peter Mijungu ne ogo e laro mar od burani kod mokuom ojende ka bende MCS gi osetudo monjgi kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto mane gichope e kaunti ma Migori. Ne onge makosa mar bedo ni Ruto nobiro uriri ma wadhi warwaki. Wanyalo pogore neno kata e siasa, but ok wanyal approach siasa wagi pogruok wa e yor lwenyo. Omiyo ka gin gi dwaro moro ire kata dwaro moro kauda kata yiero president, gidhi gimanya gin thuolo. Assembly is a protected area. To ka koro goons nyalo biro ma attack ng'at within the pledge, you can never say that you are safe in that assembly. Tok limbe ma jatend piny Kenya William Ruto, MCAs auchiel mane ochopo limbe mare ma oting'o limo bonyo mar North Kadem, Jojo Mamba mar North Kanyamkago, Eunice Odi mar Central Kanyamkago, Collins Osewe, Peter Mijungu mar West Kanyamkago kaachiel kod Norman Ogola mar East Kanyamkago ne ogol e mokom committees e od burani. Member mar County Assembly mora ma Migori County ka ma ok winj policies mag ODM igolo e committee mane gima ne ODM owacho. Tiende ni obedo whipped. Tarik 19 mar dweni, MC ma West Kanyamkago Peter Mijungu kod nyawadgi ma North Kademo limo bonyo ne ondiko dhogi ka obila ka giwacho ni ne omonjgi kod kweth mag ojende e magawa moro e chuny bomani ma Migori ka moriko ne gibudhe kod moko kuom jowetegi. Walk downstairs, so ka gik tayudo ka nitie a group of men ochung' e dhoot. Achiel kuomgi already ne nigi mask oseumo wang'e. Then achich nyaka bene ka ntiere wach. So very fast atemo ni mondo akadhgi mondo awuogi. To sama wuok ni ema gichako ni huyo matek kabisa mayombogi ma donjo mane od miyo moro. Ayudo ka dhono ni nono ema donjo to koro miyo ni jogi nega to waloro dhot. To gibiro kanyo
to hawi maber ni nentiere mudho moko lao leman then one and gi Mheshimiwa Norman Ogola mais Kenya Mkago ne waringo ma wachikore from the balcony across the fence from the first floor ma walwar piny ko actually winjo ne giwacho ni ne gineno security mar governor kane nitie kanyo. Ng'ama wacho no to ok owacho ni security no goye, owacho ni no nene anena kanyo. Kwani ng'at mineno kopo ni nene adiere en makosa mane kani nene. MCN Manof Kademo Limo Bonyo nodonyruok e kiny monjni. Koro in that process na dhi ne mondo akaw gacha to gichako lawa to moro no ochikona. So sama ochikona no karingo no to aringo ka I lost the balance. Kaeta dhi agoyo go kane piny. Ata bed ni giseyo governor ma Migoro chilo yako kuom midhiero magi kalie oshilo to koramo donge tudruok moramora. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George kuom lipot no. Wadok kendi kuma jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok tung' mosuo kod min od jatend piny mokwongo Mama Ngina Kenyatta kuom weche ma bende nowacho e kinde manochulo ne Field Marshal Muthoni wa Kirima Gowi mano mar bengi maromo milion 4.7. Kodwoko Mama Ngina, Gachagua nonyiso Mama Ngina kod anyuola mar Kenyatta mondo opogne jokedo mag Mau lope mekgi nus. Chris Owino nigi ler mathoth. Kata odoko ni Mama Ngina Kenyatta ne ochulo ne achiel kuom jokedo mag Mau Field Marshal Muthoni wa Kirima Gowi mar bengi maromo milion 4.7. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua to nen gi kwayo machielo. Ka oloso e kaunti Manyeri, Gachagua ne onyiso Mama Ngina Kenyatta ni yo maber mar konyo kendo duoko erokamano ne jokedo mag Mau en ka anyuola mar Kenyatta opogone gi nus mar lope maggi. Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Mau. Hata kama hawajasaidia kutoka 1963 hawajachelewa, sababu Mau na watoto wao wako na shida. Ile tunauliza tu ni wasaidie na njia ya maana. Ile mashamba yote walichukua ya Mau waangalia hata kama ni nusu, wape watu ya Mau na watoto yao ni kiwemo. Sindio? That's all we are asking. Hakuna shida, they are not late. Mama Ngina Kenyatta ne orwako Field Marshal Muthoni wa Kirima e dala ne Muthaiga chieng' tich ang'wen kendo chulo ne gowi makamano ka achiel gi nyiewo ne ot e kaunti Manyeri higa mokalo. Wale wenyewe walikuwa msituni kupigania nchi hii, mnawaona wenyewe, kwa sababu siku hizi kila mtu anemjuaji. Tunafanya kazi nyingi ya nchi hii, kwa hivyo mimi nashukuru sana, na nyinyi mkiwa watoto shosho wangu muendelee kuwa na amani ya nchi hii. Gachagua kod josiasa mag Kenya Kwanza kata kamano ne wuok tung' mosuo kod anyuola mar Kenyatta magiwacho ni gilope mathagalany, lope male mag bungu ema kwayoe e kinde ma jogo mane okedo ne loch mapacho kae to dak kawiny. From 1963 they have never bothered. Now that they have come and they are saying they are concerned na watu ya Mau watusaidie, because wenyewe ndio walichukua mashamba yote ya Mau. Swara ndizo zinakula huko, zinatembea huko, hakuna kazi inaendelea kwa hiyo mashamba. Mau na watoto yao wanazikwa kwa public cemetery. Ne odhi nyime kod wacho ni oikore mar choko jo Mau duto kod anyuolagi mondo dhi omigi lope poni anyuola mar Kenyatta uyie mar bwaso negi bath lo margi. Nauliza hao tu kama wamepata hiyo roho Mungu amewaguza kuonea watu ya Mau na watoto yao huruma, wa consider, because hii mashamba ni kubwa sana. They actually don't need the land. It's too much. If they can consider even half of that land they took from Mau, watuite. If they want my services, I can organize the Mau. Tuongee hiyo maneno, watukatie mashamba nusu, tupatie hao title na hao waendelee na hiyo ingine. Hakuna shida. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
E chenro mamoko en ni chenro mag wuoth kod ohala norochore e boma ma Mombasa mano kaluwore koda oula mapek. Jodak kwano lal ka giwacho ni pi oula oketho mwandugi kendo rocho chenro magi mag yuto. Gavana ma Mombasa Abdulswamad Nasir oyango ni chenro mag yaro oula nyalore mana ka koth odok piny. Polo nigi ler e wi midhiero mar oula ma bende omako dho wadh nam chumbi. Ngeso gokinyi chuny boma ma Mombasa ne chalo nam. Koth maduong' mane ogoyo alworano nokelo oula mapek. Oula mane mol e apeini kendo monjo koda udi. Jodak wacho ni koth nochako chwe kar saa 9 kogwen. Koth manorocho chenro mag wuoth kod ohala. Jodak ma Maweni mana kaka jowetegi mamoko e alwora ma Mombasa nochiewo ka gitemo tuomo kendo puko pi mane odonjo e utegi kendo giwago kethruok mar mwandu. Nidhika mimi tukao na miaka mingi. Nimekuwa na watu kuteseka kila mwaka mvua inaponyesha. Sasa kama sasa maji yamejaa ndani ya nyumba za watu. Evelyn Adhiambo mane owuok e koyo mar chwalo ohande mar mandas wacho ni koth osegoye kendo mono jonyiewo moko chopo ire. Tangu saa 11 nimekaa tu kwa maji. Vitu zangu zinaogelea, mandasi zangu zimeenda na maji. Kwa hivyo naomba tu usaidizi. Biashara zifanyiki sasa hivi. Kwa sababu maji yamejaa, hata mtu atakuja vipi paka hapa? Watu wengine tunatarajia watu wengine watoke pale vipi? Hakuna mtu anakuja juu maji yamejaa pale, amekuja yeye mwenyewe ni shida pale huko. Amezungukwa na maji. Kata obedo ni nderni e alwora ma Maweni osebedo ka iloso kod biloge mong'ere kaka kabro, jodak ywak ni odundu makeyo pitaka okoromo, omiyo oula chokore kendo muomo nyaka e udi mag-gi. Moko kuomgi ne yoro pie ndara mana ka oyoyo ka giluwo chenro gi mag yuto. Mashimo pia yako hapa yameziba ambao wapo tunahitaji washimiwa waweze kufika kutusaidia kwa ajili ya kufungua mashimo haya. Luoro nitie ni tuoche malandore kokalo e pimo chido nyalo medore. Kipindupindu pia tunatarajia sasa, maana sasa uchafu wote kama mapampers yote yamerudi ndani ya nyumba zetu. Inaisa leta malaria. Hii maji ni mbaya. Wakati wa mvua hivi huwa inatoa harufu mbaya. Na tuko na watoto wadogo pia. Na sasa hatuwezi waleta hospitali kwa sababu sasa mapapitiki madaktari wamefunga hospitali. Maana hakuwezi kwenda hospitali. Kodhno bende nomono oganda jo Salam bago lamo mag nyasi mag Idul Fitr e paw sikund primar mar Ronald Ngala kaka ne ochan. Kata kamano lamo no dhi nyime e bwo tipo mar Memon Villa Mosque. Gavana ma Mombasa Abdulswamad Nasir oyango chenro mar yaro oula mondo ores chenro mag wuoth kod ohala. Boma ma Mombasa ni kod dho wath maduong' ma mwandu kaloe koa e pinje maoko kendo kawuok e pachoka. Omiyo dwaro nitie mar ruyo chenro mag reso wuoth e bomano kod alworane. Polo, Ramogi TV. Jatend migawo mar wuoth pachoka oyango chike mag apaya ma piny owacho keto mano kaka yor thiro masiche masiko tuch pachoka. Chenro makamano geto ahinya joriemb nyamburko mating'o jowuoth ma bende oyangore ni tiyo tok chik kendo keto ngima oganda kamarach. Brian Nyilima nigi ler. Kaluwore gi masiche mag apaya mosebedo katimore pachoka, piny owacho koro wuok oko mar kawo okenge mabiro duoko piny masira makamago. Ajali za barabara ndio mbaya zaidi kuliko ugonjwa wowote Kenya na kuliko pombe yoyote na kuliko shida yote ile. We are going to put those stringent measures and make sure that we test and evaluate all drivers. Chike manyien go ting'o nono kuonde tiegruok mag joriemb nyamburko mar neno ni gichiwo lony makare ne joriembo. Nono chal mar ngima joriembo, tiyo gi teknolojia manyasani e menyo chenro mag apaya kendo fwenyo joriembo ma ok luwre gi chike mataya piny pachoka. E higani, masiche mag apaya osemedore. Ka masira manotimore Nyamira ne onego ji 4. Masira ma Naivasha ne onego ji 17. Masira ma Migori noweyo ka ji 3 owito ngimagi kendo hinyo ji 18. Masira ma Kisumu noweyo ji 4 kohinyore, ka masira manotimore Kerugoya to ne oweyo ka ng'at achiel ohinyore. Kaluwore gi duol mochung' ne chenro mag apaya NTSA, masiche mag apaya omedore higa mar 2023 ka ipimo kod higa mokalo. Duolno lero ni higani jowuoth maromo 330 osewito ngimagi koting'o koda ka joriemb nyamburko 98, joriemb apiko 265, joriemb ndigni 17, kama kelo kwan mag jogo mosewito ngimagi e masichni mag apaya nyaka 710 hare dwe mar 1 nyaka dwe mar 3. Penjo mantie en chike ma ijiwogi bende biro konyo duoko piny masiche mag apaya.
kaluwore ni moko kuom chikego osebetie kuom thuolo malach to masiche to pod medore ameda. Brian Nyilima, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Brian kuom report machalo koda mano. Ka bende pod wantiere weche mag apeyni en ni nok mar omenda othiro gedo mar ndara matudo boma ma Kisumu kod Chemelil nyaka Muhoroni. Jodak ywak ni digni mar gedo mar ndara no bende duoko chien chenro mag dongruok. Edwin Okoth nigi lipodno. Ndara mar Kisumu, Miwani, Chemelil nyaka junction ma Muhoroni kod Kipsitet otudo counties adek ma Kisumu, Nandi kod Kericho. Bang' thuolo malach ma osebed ka ilose, ne okethore mathoth weg nyamburko ne watiyo kode. En barabara ma potholes. Customer kwa tingo to ywago buru, koro mono kata yudo tich, lakini wan gi geno ni kolose maber wabwo yudo tich. Ukiendesha gari haufurahi kuendesha gari kwa sababu ya ile potholes, gari kuharibika, maintenance inakuwa juu na vile spare parts ziko juu. Kwa hivyo mimi venye naona barabara ikiendelea kutengenezwa, nashukuru Mungu kwa sababu itakuwa kazi rahisi kwetu sisi kama madereva. Pia itapunguza ajali kwa sababu tunapoendesha katika barabara hii tunapata kwamba unapoepa pothole unapatana na mwingine anakuja head on, mnagongana head on kwa sababu ya kuepa potholes. Chenro mar lose ne oduoko geno ne jodak. To kata kamano, wach mane ogol kod jatend migawo mar ndara Kipchumba Murkomen ni piny owacho ni kod rem mar siling bilion 900 e tieko gedo mar nderni mane osechakore kod kind kaka gedo mar ndara no osebed ka dhi nyime aje chuny jodak. Dalo ne constructors to gitiyo to giwuok ne gitiyo gi ni kia gidhi Eldoret. Koro sandro giduoko gigi ka koro wakia kata gidhi lose te kata gilose nus. Wasewinjo rumors mang'eny ni ndara ni oduok to 5 kilometers, ndara mono nego los 28 kilometers. Wadwa ni contractor onyiso adier ni chwado 28 koso chwado 5. To mar ariyo kata ka dipo ni giloso 25, 28 or 5 kilometers to gikaw gi consider what CSR mondo wakete public participation mar mamboleo chiro mondo luor gi lam market techni mar liel kanyo gotieno case insecurity. Kod mar ariyo nwawinjore ni nitie ndara mawuok Obuolo junction nyaka got Nyabondo ni chwado lam nyaka malo gi consider nderni go. Wakwayo ni mondo sirikandwa ne yie mondo ndachwa ne odhi kaka nosepange kilomita 28 mondo yawnwa area ni kuwuok ka nyaka Nandi nyaka pato Western. Malingling mar Ramogi TV oseyudo yango ni ndarano en achiel kuom mago ma omenda manoket ne nyalo ng'adi. Kamano en okang' manyalo rocho chenro mar gere. Bad migawo mar gero nderni madongo Kena ne omiyo kembe adek tich mar gero ndarano, ma bende otudo kembe adek mag rego niang', Kibos, Chemelil kod Muhoroni. Ne jodak, rach mar ndarano kuom thuolo ma ok tin ne higni 25 mosekalo osethiro dongruok, kendo koro geno margi en ni gedo mare biro chiero dongruok mag gwengego. Kendo gimwang'eyo nitiere dhowa man gi slaughter ka international slaughterhouse monego bed ni export ring'o madhi oko ka dhi international airport. Mar ariyo wan gi otende mantiere kae, kaka kae wan gi hotel miluongo ni Everest. Otend ni osekoso customer nikech ndara rach. Wan gi Chinatown within Mamboleo kae, Chinatown oselose customers nikech barabara rach. Wan gi Mountain View hotel oselose gik moko nikech barabara rach. Wan gi Wigot Gardens oselose gi jowo matindo matimo ohala matindo mondo chiemo bi kae ok bi, nyaka jowo man gi ute onge tenants mabiro dak koni nikech ndara rach kana to dhi town. Ili sisi kama madriver hata tutakuwa tuna connect from here to Chemelil to Muhoroni kuliko kuzunguka ile njia ya Kericho. Kwa hivyo hii barabara ikiisha, I think Mamboleo pia itagrow kama as a business center. Gedo dhi nyime sani kata ka odhi mos. Geno maduong' en ni biro tiek ndarano kaachiel kod dongruoge mamoko ma otud kode mana kaka ne ochan. Edwin Okoth, Ramogi TV.
Lipodno ero mano mar Edwin Okol chaktero nyaka e chal mar apaya e county mano ma Kisii kuma jodak ma Bobasi mantiere gi ichwang mathuth no pidho rabolo e apaya ma Igare Borangi mano mar tango ichwang margi e wi chal marach mar apaya no. Giwacho ni osebed ka isingo ne apaya no ibiro losi to kata kamano singo no pok ochopo nyaka sani. Jokanyogo mano loso kod jofwambo ma Kisii osingo mar dhi nyime gi ng'anyo juma ka juma nyaka los apaya no. Mae kaka weche ne chale apaya ma Igare Matieri Borangi mayudore gweng' Manyamache e county ma Kisii. Jodago mane nigi ichwang' no chope apaya ka giywak e wi chal marach mar apaya no matudo gi kod kuonde mamoko e chung od burano. Negi chopo kod gig pur moting'o kwer kendo loko apaya no puodho ka gipidho rabolo manyiso ichwang' margi e wi apaya no machalo puodho kopogore kod ndara. Amekuja, angalia vile barabara imekuwa, chai iendi, kila kitu imekwama. Wananchi tumesukuma gari, hata mkiangalia tumeshindwa vile tunafanya. Hatutaki lami, atuweka mala mtu atusaidie. Moko kuom joma tiyo gi apaya no e kinde mamoko chuno gi mondo luor maboyo e gwenge mamoko ma peini berie kendo weyo tich e gwengegi. Lakini ikifika masaa ya saa 8 mvua ikinyesha huwa nafunga biashara yangu juu hakuna mahali naweza pitisha customer nimfikishe. Mpaka hata wale wenye ni wagonjwa hawezi kwenda hospitali sababu barabara ni mbaya. Inatulazimisha batara matange ifike saa 8 ama saa 7. Sasa watu wanaokopa kukuja asubuhi, tunafanya matanga kama dakika 10 kama wezi. Sasa tunashindwa hii ni nini? Apaya ni maromo kilomita pagabich chakore Igare nyaka Nyacheki. Thuolo mar Ramogi tudore kod jaod bura makono Innocent Obiri ne okonyago lemo. Kasimbe manogone okomako ka bende ote machok bende okoduoko. Kama tunamtanganya, ikifika saa 10 leo akuja apite yeye mwenyewe kuangalia kama tunatanganya ama ni chumvi tunaweka ama ni sukari, yeye mwenyewe achione. Jokanyogo singo dhi nyime kod ganyo juma ka juma nyaka chieng' losnegi apaya no. Jodak medo kwayo piny owacho kod jotelo mag gwengego mondo losnegi apaya no mosemiyo gi wich bar kendo mondo giyudo chenro mopogore opogore moting'o nyaka yudo chenro mag thieth. Erokamano ahinya Diana Olwende kuom report machalo koda mano. Wadhi e yweyo wa mokwongo maka en sani dakika 24 mosekalo tok saa 1 mar otieno. Nyariero Fred kantiere Muhoroni wacho ni Ramogi ler. Erokamano ahinya kuom kete kae kanyakla kod Moses Bolo wuod Apondo Kojwach. Erokamano ahinya Sara Singa ibendi wacho ni iyudo weche manyien e yono ero makare. David Alois kawuok Muhuru Bay ibendi wacho ni Ramogi TV kelo ni weche manyien kaka gitimore e yo makare. Kanyakla kod Mano Kanyero Rume Harrison ibendi wacho ni yudo weche manyien mag ang'ich welo e yono ero makare kabisa. Wadhi mane yweyo machuok kik idhi mabor pod waduogo gi mathoth. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Akwe mondi duok na bihana. Eka monda nyola wa duoga chiel kendo. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands.
Machiegni kendo, tielo mokwongo mar chako tiyo kod lony manyasani e luwo chanjo mag nyithindo matindo ochakore e kaunti ma Kwale. Chenrono kawo nonro mar kido mag nyithindo matindo kaka lith lwetgi kod picha mag wengegi ma bende tiyo godo e nono kaka imiyogi chanjo mag geng'o tuoche nyithindo. Kaka Judith Omondi lero, chenrono bende kawo picha kod duond jonyuol, gino manyalo konyo e yang' gund nyithindogo kata e kinde ma gilal. Kar thieth mar sub-kaunti ma Kinangwe, kaunti ma Kwale. Chenro mag chanjo nyithindo matindo dhi nyime. Chanjo ma itimo e yo ma opogore gi mapile, seche 2 kende bang' nyuol, nyathi ka nyathi kawo kido mar lith lwete, ka itiyo gi lony manyasani mar yango nyithindo mayom, ma ong'ere kaka biometric registration. Jolony kwongo lero ne jonyuol, kendo kawo pachgi e wi chenro mag ndiko nyithindgi e yor mbui, kapok okawo nonro mag nyithindgi. Lony ma kamano konyo jochiw thieth kod jonyuol e luwo kaka nyithindo yudo chanjo madwarore chakre nyuolgi nyaka gichop higni 5. We've realized that we don't have a way of tracking children, especially about their vaccination system and history, and being very well when you talk about biometrics, when they are almost 10 years and so forth, and 2 years. But 2 hours after birth, this is, to the best of our knowledge, this is the first time you're having such a system happening. Chenro manyasani ma ong'ere gi dhongere kaka Digital Biometric Based Vaccination Management System ne ochuok kod duol matimo nonro mag thieth KEMRI kuom tudruok gi mbalariany ma Nagasaki kod kambi moro mar piny Japan. Chenro ma kamano chakore ka ipime tielo mokwongo e kaunti ma Kwale. Kopogore kod kawo picha kod lith lwet nyathi, duond janyuol bende yango e simu mabiro kane poni ng'ato chuogore mar riambo ni en janyuol nyathi. Akishaturuhusa kuishatupatia go ahead ya kurekodi mtoto wake, tuna create profile ya mama, profile ya mtoto, tunampiga picha mama, tunapiga picha pia mtoto. Alafu ndio tunachukua nini? Vidole zake. Na indicate mtoto amezaliwa leo ndio, lakini mnajua mtoto akishazaliwa kabla atolewe hospitali inafaa dungwe zile shindano za BCG. Na baada hapo after 6 weeks, 10 weeks, 14 weeks kuna shindano kwa zinamgoja mpaka 18 weeks. Unaona? So kwa hizo shindano kuna venye inafaa apatiliwe. Thoe mag nyithindo manie bwo higni 5 pod en midhiero ma piny Kenya medo kedogo, ahinya to e gwenge madhiero kwako. Kata obedo ni chanjo nyalo gayo tuoche mathoth kod thoe mag nyithindo, nyao kod wich wile tero nyithindo e chanjo pod nyiedhore e kind oganda moko. Zapewa kadi kama hivi, alafu na date ya mtoto, kadi ikapotea ama ikachomeka, ikawa mzazi umesahau ile date ya kuzalia. Sasa ukija kama hapa, madaktari wakiangalia wanaweza ona ile date ya mtoto. Midhiero mag corona, kech kod oula bende osethiro chenro mag chanjo. Drought ilikuwa imehit sana. Sasa mama atafikiria mtoto vaccine ama atafikiria kwenda maybe kutafuta maji. Sasa hapo ndo sisi tunakuja ndani tunampigia ya kwamba mama shindano yako ya pili ni tarehe 10. Na tarehe 10 ni kesho kutwa, utakuja kwa hii facility yetu ama utaenda hospitali gani? Halafu anatueleza. Akishatueleza tuseme mimi naenda Kwale, sitakuja hapa Kinango. Ikifika hiyo tarehe 10 tunampigia tena. Umeenda Kwale, nimeenda Kwale, ukadunga shindano gani? Nikadunga shindano 1 2 3. Hivyo ndo tunafanya nini? Hiyo ndo ni follow up yetu. Igeno ni jonyuol biro rwako chenro ni mar chanjo kod thieth mar nyithindo matiyo gi lony manyasani. Jolony lero ni nengo mare ok ni malo, kendo konyo duoko piny ting' mar luwo nyithindo molew ne chanjo e gwenge. Duol mar KEMRI olero ni gibiro yaro chenro no e thieth mar jotuo mamoko madongo, ka gijiwo ni onyalo konyo e luwo nonro mag tuoche. In the long run, if we can be able to capture the person's clinical history from birth to death, it will actually give us a lot of information in improving diagnostics. Nyaka sani, chenro ni yudore mana e kaunti ma Kwale, ka jokanyo mochung' ne chenro ni kwayo sir kod tudruok motegno kod migawo mar thieth mar chwalo lony makamano e counties mamoko mapacho ka. To expand to other areas where we will need to actually capacity build, which is key. Capacity building is the one that is key for this project. We will need further funding. For currently, we don't have that fund for that. We only have fund for making sure the platform works and advising the relevant stakeholders on the importance of such a platform. Poni ochwale gwenge dute piny Kenya, jolony wacho ni chenro ni biro konyo luwo chal mar ngima mar nyithindo matindo, kendo konyo e yango nyithindo gi poni gilal, kata ka imanyo gundu mag gi e yore mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV.
Erokamano ahinya Judith kuom report machalo koda mano. Pod e weche mag thieth ni migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu koro oseyango ni koro gisethiro nya mar muoch nyaldiema mayando nego ji 2. Jatend migawo mar thieth e kaunti no Dr. Gregory Ganda wacho ni nyaka sani onge jatuo mar nyaldiema mantiere kuonde thieth kata achiel. Omedo ni yande gitiyo matek ma githiedho kuonde umbo pi ahinya to e kar dak ma Nyalenda mane ichich godo ni oganda gole pi molil. E weche mag gomo mag jochiw thieth jatend migawo no olero ni giseyudo pesa kowuok e sirkal mamalo kendo gin kod geno ni gidhi chako chulo jochiw thieth juma manyien. Today we only had 2 cases suspected who were treated and allowed to go home, and the other day we only had 1 case suspected and treated and gone home. So as at now we think we've been able to contain the situation, but we'll monitor as time goes by to see if there will be any new cases which will come up. Fortunately, we got our allocation from Nairobi on Thursday, and it entered into the bank accounts in the evening. So we're expecting the health workers to be paid sometime next week. So for now, at least we are able to run our emergency services. Our ambulance services and lines are open. Ramogi is our main center for treating people right now. At least all the theaters are working. The maternity is working. We've made sure that maternities are working at least in the peripheral facilities, in Ahero, in Muhoroni, Nyakach, and in Seme area. Esechegi makoro lor skunde dwaro nitiere mondo jonyuol orit nyithindgi ahinya to mago manyiri eneno ni gigengo gigo manyalo rocho ratichgi kaka iye mohiu magikone to mono gitieko somo. Riwruok moro miluongo ni Let Girls Learn Initiative osechako puonjo rowere manyiri kaka ginyalo ritore giwegi eneno ni okoroch ratichgi. E romo magala moro manoluonge kar dak marabur kaunti ma Kisumu, rowere go bende omi taulo mag ria kendo puonjgi kaka ginyalo rito ler margi kaka joma nyiri. Riwruogno nyaka sani osekonyo rowere maromo 500 e kaunti ma Kisumu. Wan gi nyithindo mantiere community marwa mwa ae. Osemiyo Let Girls Learn Initiative osemiyo gi sanitary towels ma konyogi miyo ok gidhi mondo gi engage e early sex manyalo miyo ketho ngimagi. Samwa miyo gi ma konyogi ni ka ng'ato okwayo gi osiep to ok ginyal timo nikech gimoro amora ma gidwaro machiel kuom gi en sanitary towels ma nyaka gidwar monthly gintiere godo. Gimachielo inyalo yudo ni nyathi manyako oonge gika chalo panties. Organization e community wa ochiwo panties ma konyo nyithindo manyiri miyo ok ginyal dhi oko mondo giyud jogo mamoko manyalo ketho future margi. Wan kae kaka nyiri mondo wamedre paro mek ng'eyo kaka wanyalo kedo gi HIV and AIDS. To Let's Girl Initiative osekonyowa kaka nyiri mondo wamed bedo gi mijing'o gi chir kaka nyiri. Osemiyowa sanitary pads kaka nyiri. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jumapili. What? Sani ok en sama dondruok gi weche manono. Chak lemo. Tielo mar ariyo mar osekethore. Kik bai. No. Adwaro rakra go 1-on-1 sani. Kochakore saa 2:15 otieno. Obigo mboto. Okaw sufrieji ni mano weba. Mana e Winam Cinema. Watu wangu tuko sherehe
hapa sato mawarro mekae ndiye cheno miluongo ni Thum Dagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma tire no kako. Kalma sana kwa mjong kando. Koma vitu nanirea. Ngani lin Ramogi nyarnyakachi. Ngani kolo instrumental. Thum Dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Mondi duok na bihana. Eka monda nyola wa duoga chiel kendo. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Amesema mtume wa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na kutafuta malipo atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Dial *811*345# to get takbiri ya Eid. Wane pautuke kumedwoko mag lig maduong' mapacho kaendi tim mar Gor Mahia noidho kendo nyaka e telo mar lig bang' loyo Police FC gol 1-0 e pautuke makasarani. Gol mar Gor nologi Austin Odhiambo, komachielo Tusker nokier nyaka thuolo mar 2 bang'